Kamano. Oh, imondo. Kamano. Bende nyong'isi ni yaogi. Oyawre. Oyawre. Kamano. Kamano. Usemondo. Wasemondo ka. Kamano. Mondo ka chieng'. Chieng' jamondo. Chieng' miluongo ni Kamano. Erokamano. Erokamano ahinya. ing'eni jopur kanodwa wer. Okuongo pakre mondo. Kapok owero ng'ama odwa wer. Ako lemo ka wer to. Nyaka ni jiluonge ni chieng' jamondo. Jiluonge ni buk jarawa. Nijipaka na ukayamo. Nijipaka na ukayamo. En wer mana machon amiero ga ngimani. Pere kodonjo e wer modwa wer. En mana miero ga ngimani ahinya. Ahero ga ngimana. Kolela Dio Misiani. Wan lang Ramogi. Joji Ramogi. After the pity game. Mogi wuod weta. Mogi wuod weta. Erokamano. Erokamano ahinya. Wanago erokamano kuom thuolo mimiyowa mar go kodi mbaka. Gi Uganda Duo. Erokamano. Wan gi weche bura kama wagombo ni wagoye mbaka. Jakon to nyakany. Ma to Nyasuba. Manya nyargi mbadi. Nyargi mbadi. Kamano. Nyaro singa kosi nya. Nya sindo. Nya kak singre. Erokamano. Kamano. Erokamano. Okay, ikelo nyaka TV. Odhi live Facebook gi YouTube. Facebook gi YouTube. Odhi live? Yes. Okay. Kamano. Podi. Gine mag yath. Tikini mataka hii. Gine mag yath. It's okay. Only questions mane koro wagombo ni lere wach ma nyochi wacho Kisumu chieng' manoromo gi jochung' mag ODM. Okay. Nimbi neno kinyalo dhi manyo kuma Senate ma Siaya kendo. Inyalo yaro ni tiend wach no ne nang'o. Nikech oganda ne paro ni bedo ni party leader chik mar ODM gi ting' mar laro kuma tend piny Kenya yiero mabiro. Yiero mabiro bedo presidential candidate mar ODM as a political party. Nikech in principle, Samuel negotiation in principle. Koro gineno ni bedo ni kore laro ni manyo Senate ni iduoko chia gi mbi piny. Koro mane nyalo yudo kao thuolo tilero nego jokanyana mondo giwinj tie gima ne wacho chieng'o no. Then nyocha ndalo moko nulieko ne uloso komiti moro mane dhi go mbaka gi jo UDA. Osechopo gi kanye nyaka sani. Wadong' gi dweche 12 to wadhi yiero. Oganda Luo penjore to be oselose, kapok olose ang'o madeko loso mare. Then nitie extension mano mi komiti mane ng'iyo wach mar the 10-point agenda. No big extension mar dweche moko masanja. Ang'o gang'o mosetimore malich ahinya. Ma oganda Luo nego ng'e. Then nitiere twak mosebedo ka dhi nyime ni totam odo bedo mang'eny ahinya ka Luo. En totam yiero kendo jatend piny masani William Ruto. Eni diro totam ni en mar kombe mamoko bende kose en mana mar kom maduong' mar president ni kende. Koro nyalo lero mano. Then nyalo wacho wacha
mar jowa expert manie sirikal be nitie gima sirikal ne osetimo ne piny Luo ma wanyalo wacho ni ma osiep maber ma nyalo tero wuoth koro nyalo ngeka matin then nyalo wacho wach mar nomination ni ere kaka nyalo miyo jowa confidence ni chien kacha ne nitie both moko weche mag nomination to wang'ni wa ODM oseketo kenge moko mag neno ni welo mar ODM obedo free fair mondo ji kik bed gi ywak mang'eny. Then wach mar grassroots nitiere counties mamoko mane jotelo moyier nopogore lemo, ranyisi en Migori County. Jomoko neno ni bedo ni governor en chairperson mar ODM, ng'ata madwaro otiko mar ODM laro kode ko mar governor neno ka gima papo ok dhi bedo mopie kode gi kombe mamoko bende. Mae nyalo wacho ang'o kaka jatend party mar ODM. Then sirikal nigi pesa bilion 12. Be uneno ka pesa ni thiro chenro mag ODM kose no kang' ma sirikal tiyogo mar duoko teko mar chien kaka party. Then nyalo wacho wach mar zoning ni en wach ma jo ODM osebedo ka wachi piny Luo tiende nang'o. Koro nyalo nyiso the meaning mar zoning perspective mar ODM as a political party mondo luoro moko manitiere gi wagol gi oko. Then wach mar yiero mar jomoko osebedo ka nigi to ahinya nene ok otime kalore kod dwaro mar party mar ODM. Koro nyalo mari kaka party leader koro nyalo ngeka kada chieng' mane ODM ingo ike 20 joma ywak go ne un kodgi. Achiel kuom gi en jagoro manyugolo oko gi jotelo mamoko. No ywak nade ten momiyo mum. Bas mano koro kaka iwacho ne kako ne giwache oywak nade to ende mano miya muma. Kata mano rengo bende nitie to rengo gi ne joma nochung' ma yes koro mana duoko minyalo duoke godo. Then inyalo mulo wach mar bende se gwelo rengo wuoyo kode kaka joka ng'at achiel nikech ma iwuoyo gi oganda Luo wadwaro achiel marwa, riwruok marwa. Be isegwele chieng' moro ni wuoye mondo pogruok moro mar siasa ma waneno ni kik tigo e pogo oganda Luo. Mano be nyalo wacho. Then be nyalo ngeko wach mar ywak mar pek mar ngima. Nengo mar mo ni malo. Sirikal osetemo kenge mamoko. Be ineno ka mano romo manyalo konyo jo Kenya. Wach mar finance bill masani koro wach ma kore go embaka ne. Kaka sirikal time ne inene nade in kaka ng'ama jatelo. Mago bende nyalo ngeko. Then maduong' ahinya en nyalo injili mar unity of the Luo nation. Wan kaka oganda teko marwa e wuodho mar siasa oyiengore kuom achiel marwa. Kuom mano tarik 31 wan gi bura magala moru Kisumu Kirembe. Igwela ji duto te mondo bi to wigi kikwil ni wadhi e lweny. To lweny ni oyiengore teko marwa. Teko marwa bende nitie kuom kura. Continuous voter registration dhi nyime ofise mag IBC. Ne joma ne chenro cha nong'ado oko pod gin gi thuolo mar ndiko kura. Nikech mane mabro chopo kama wadwaro dhi wuodho mar Kanaan cha. Koro mage maneno ni tem yaro ndi. But of course nitie penjo moko ma bende ji penjo ni to bedo ni senator ne ok oneni ahinya kidhiro sirikand Governor James Orengo e weche moko e richo moko ma sirikande ne timo. Nitiere paro moko ma jomoko wacho ni sebedo kiling' ahinya. Inyalo lero kanyo kaka tiji kaka senator ma Siaya. Nadwa weyo nindo ahinya. Idwa weyo nindo ahinya. Pardon? Oye. Kit siasa moro gore piny Luo kama ji wacho weche makor ka chiena. Jotelo ma ji oyiero gi kura. Gitiyo kod yudhe moko ma oteno jo siasa gi. Magi nyalo garo kata mine chieng' go kura kata donje weche mag siasa kaka wacho miyiero kama. Ma bende nyalo wuoye. Kamano. Anche ini manyo vio je. Wani mo wolo senyoro. Ni VOJ. Yes. Kamano. Kamano. Ini urkan. Ana wuok Kagan. Oh, urkan. Yes.
Kagan kan ngino wete. Kuro ka inera. Okay. Sawa. Kikingade, you can kill us now. Kikingade. Mana kamano nyakwara magajwango kinyi makawuono chieng' tich adek Ramogi FM lendo achiel kachiel kowuok buore Nairobi ka City Kameja piny luo mangima bende winjo chenro mag lendo achiel kachiel kaka ne wasesingo ne jokanyanam eni kawuono wantie kod hawi mar bedo kod ogai madun bura mar ODM mano moluor Dr. Oburu Oginga ma bende kawuono twagi oganda jokanyanam odhi mulo weche bura weche mag tego dun bura mar ODM achiel mar oganda luo kod weche mamulo Kenya mangima antie kod geno ni wanabed kodi gi budho mayom mar ng'eyo matut ahinya mokuom weche ma dun bura mar ODM ochane oganda jokanyanam e gwenge makaluo kaunti ma Siaya Kisumu Homabay kod Migori gin gwenge makaluo iwacho ni gin e simba mar siasa ma dun bura mar ODM kaka party leader wacho ni kanye chuny ODM hie magone tolo kaka nyocho wacho ni wajumbe mag ODM go kata delegates mag ODM mage chuny party ndi to gin riekni mage madun bura mar ODM odiero manyalo konyo tego party mondo oganda jokanyanam kar chakruok madun bura mar ODM. Of course dun bura mar ODM bi mar olak nyakimbu mar piny Kenya, Coast, Rift Valley kod gwenge mamoko kendo dun bura ma olak e Kenya mangima. Kata kamano nikech ma e dhowa wabro wacho weche mamulo ngima oganda jokanyanam mabende gin jokanyo mag dun bura mar ODM. Yemuda kaw thuolo mar rwako party leader Dr. Oburu Oginga. Party leader karibu kendo machiegni ahinya kuom thuolo mimiwa kendo mar go kodi mbaka Ramogi Radio. Ami thuolo mar mos nyikwara Mogajwango kinyi masane. Oyawre VOJ to gi jokanyanam duto mawinja okinyi makawuono. Moso uduto teno yawre ahinya. Kendo ageno ni uchiew gi Ruoth Yesu. Erokamano uru ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano. En mor mar bedo kodi okinyi makawuono. Kawachako nyocha ine romo mane okelo kanyakla jochung' mar ODM e kaunti ma Kisumu. Nitiere kit wach moro mane wacho ni an bende kaka unena ni kaka jachung'. Adhi dok laro koma mar Senate kendo. Tiendo wach ni en ang'o kaka party leader mar ODM? Tiendo wach ni eri en ni kapok yudo machielo to pod nyaki defend mari ma in go. Gima in gi lweti en Senate. Koro kapok ODM ong'ado bura
kata gidhi chungo presidential candidate kata ok gidhi chungo, to kanyalo chako wacho ne an adhi chung presidential candidate to party pok ong'ado, party pod yalo wachno. To wach mar wacho ni abiro dhi defend seat mara tanyalo kata weyo kasekawo. Emomiyo onge wach moro maduong' ahinya e iye mopogore kaka nyicha wachno. En mani ka ODM ok ochungo candidate mar presidential to adok defend seat mara. To ka wachungo presidential candidate to anie presidential candidate. Nikech gimumi apinji kamano, jomoko wacho ni bedo ni wacho ni idok laro komi kendo ni maendi keto ODM kama nyapa ahinya. To tinende in principle e winjruok moro ma bende udwa loso gi UDA. Ok nyal keto kama nyap nikech udwa loso gi UDA pok wawinjre. Koro miyo gie sani to pod an gi koma maka ng'ato penja kombe gido nyiche no kaka Wetangula ne dwa bedo speaker. To kom mano ka yot mane entie already ne en mar senate. To bedo senator kendo kose bedo senator ne to obedo speaker mar National Assembly. Emomiyo kombe maga maji wacho ni chung'ie go ti inyalo chung' achung'a, to ka nitie opportunity koro ni party chungo presidential candidate to wan mane pap. Onge luoro moro kata yom moro kata kopo ni ng'ato nyo chunye dwa ng'ikni ni kara wan koro kaka ODM ni kuro wasewe pok weyo pod une pap. Dwane pap. Nikech ang'e ni chik mar party umi teko kaka party leader mar bedo the presidential candidate mar ODM as a political party. Yande benda neno ka ulando ni ng'ata ma chunye gombo laro lemo mora mora kamutingo nyako mar president ni. ODM nyaka bedie kod ng'atgi. To mbaka ni neno ka gima lal ka chumbi manie alot. Ma nyalo wachang'o. To dongo nje ng'ata achiel na olando kanyo ni en odwa chung president. Bura meche wantie. Emomiyo kolal. Njiro kama na inya. Yande usebedo kudhiro wach mar loso komiti moro mane dhi timo twa gi UDA. To wach ni bende chal kagima ndacho chako lal kendo. Dibe nitie gik moko ma utedo oko ma jopiny pod ok oyango. Onge wach no okolal. Wach no okolal pod sani pod dong higa achiel gi dweche 2 e kwa dhi timo yiero maduong' mar ginane ma 2027. 2027 chik wacho ni coalitions onego bed made at least 6 months to the elections. Sani pod en 1 year and 2 months to the elections. Emomiyo onge gima leo. Onge gima leo bende pod wadhiro mna gik moko e iye mondo duond jopiny bodonje e sirikandni. Pod ok wan garaka moro ahinya kaka jomoko ne rirowa ni mondo wabed abeda garaka. Ento waseloso gigo to wasetieko. Samu unu bedo garaka tutwe ma uto ung'iango negi oko ginenora. Utu pani jo wasiku to onge malingo umulo ogini. Gibe gintio genene. Gibe giikre ginyalo ng'iyo maruno te ma ging'iyo ema koro gitimo. Kata wakero gitime maber moloyo. Emomiyo ok umi jogo. Ok unyal ng'iyango strategy maru. Chon. Gik moko te ok moilaro. Ka onge. Joma ni kocha. Party mar Gachagua gini nyaka Kalonzo gini gi jogo duto. Nowinjo ng'ato wacho ni en presidential candidate. Magi wacho gi duto ni gin presidential candidate. Dakisewinje ni giwacho ni gisetwe margi noda kupenje. Dakasewinjo kupenjo gini to un dakuse
tuyo mondo ung'iswa ni ng'ano makuomu ma mosewuok mabedo presidential candidate. Wanapenjgi, wan gi twak kodgi. Unyalo upenjgi, upenjgi mondo ging'iswe ni gitang'o miyo gilewo. To wan to marwa ni ukaso wakasanwa lewo. Ok walewo. Time pod nitie. Okay. Pod wan gi more than 8 months. Ka waikre mondo wanene watweyo kapok ochopo ndalo ma idware nonego watwe. Gimomiyo apenjo kamano, yande ine romo moro to nilieko ni achiel kuom jok ma unyalo kete komiti ma kamano madhi negotiation gin jotend migepe manie sirikal mar broad base ni mag jo ODM ka. Jok manie broad based manie sirikal ok nyal telonwa e negotiation. Gin e sirikal gin jo president. Sani eri onge kaka ginyalo negotiate gi boss margi. Emomiyo gin ok ginyal telonwa e negotiations. Okay. President en boss margi. Gin ne waseketo gi jowa mane waseketo kucha. Gin kucha. Gin ginyalo mana dhiro pod kaka siasa pod ginyalo go matin korwa koni. To korka negotiations to ginyal timono. Nikech macha ka gichopo kama koro iloso gi joka face to face. To koro gin koro giwacho mani yesa. Wano koro kwadbar jo yesa. Kanyi dwaro joma koro matap manyalo negotiate. Mondo waneno wayudo gima wadeserve. Ero kamano. Gimonego wayudi. Koro miyo mano ok bitimre. Ero kamano. Gik moko ok rikni go. Gimoko ok rikni go to jogo wegi be ok nyal bedo telonwa e negotiation. Ero kamano. Be mor kaka keto e tim 10 point agenda dhi nyime gi sirikand ni? 10 point agenda to ne na continuous process. Ok ne en gima ne timo odiochieng' achiel. Mokwongo ne ung'eyo ni wach maduong' ma mokwongo ne wadwa ni mondo wa compensate nyithiwa manohinyre kata manonegi demonstrations. To nong'ade ne ok odhi motelo mbele kucha ahinya. Nong'ade e higa chakre 2017 kabiro nyaka kawuono. To ne waloso komiti broad based mane owinjre gi jogo mane otelnegi gi Professor Mutua, Makau Mutua. To kane waseloso to okot nodhi mo odiro wach mar Mutua no oko. Ni gini inyalo mana tim gi Human Rights Commission to gi commissions mamoko mantie. Ni ok ochuno ni nyaka los moro manyien. Kane osekadho kamano to ne wadok piny chien. Nikech ne watimo appeal. Wach ni ne kot ok nong'adonwa bura man kare. To wadok waneno ni gik mag kot gi gin gik manyalo yware kata higni. Kapod oyware e kot. To joma hinyre to medo hinyore. Koro miyo ne wang'ado rieko ni gima ne kot ong'ado ni mondo gino dhi adhiya ka Human Rights Commission. Koro wang'ado ni wadhi ka Human Rights Commission. Maginene ma sani eri pesa nitie moketie budget mabiro dhi timo ibiro dhi chakgo chulo jok mana onegi kata mana ohinyre. Ma kriteria mar chulo ng'ato. Ing'eni ngima dhano to ok inyal chulo. Ngima dhano en expensive. Ma onge ng'ama di gol pesa maromo chulo nengo dhano. To kata kamano ne oket gimoro makweyo chuny famili. Mana mar kweyo chunygi. Ywe pi wang'gi. Kendo gonegi mos, ywe pi wang'gi. Maeri ema ne oketi
ok anyal remember figures mane oketi to pesa tang'eny ni nitie onego bed ni chako chulgi gie sani. Erokamano. Mano en achiel kuom gik moko ma dongo mane timo, to moko to nitie mane gin legislation mane okadhi nikech nowach ni NADCO report be nyaka med implemented in full. NADCO report bende nitie some legislation mane onego okadhi e parliament. Moko osekadho, moko pok okadho. Koro omiyo en a process madhi nyime kendo ageno ni ka jowa mane wayiero matiyo kanyo chiwo report, koro wabiro dhi yudo full report ka ne gikwayo medgi time. Ne wasemedogi time mondo koro gitiek report maber ma koro gibiro kelo ng'ato wan gi President Ruto. Wabiro dhi through the report mondo wadhi achiel kachiel. Mwane ni ma to osebedo implemented ogie kanyo, to ma tang'o omiyo pok obedo implemented. Kaeto wabiro lando ni raia mondo raia ong'e ni magi e gik moko duto makoro osebedo e wach mar report ma eginani implementation mar 10-point agenda. To ok en mana kaka jok moko riambo ni podi ni onge kata achiel. Ok en kamano. Mano en miriambo, en siasa. Gimoro ka owach gik moko monego okony jopiny, to onego ng'igi ang'ien to gikonyo jopiny, gidhi ir jopiny kaka nowach chande. To ok na hata wach mar ketho chuny jopiny. Ni miriambo ni onge. To be wacho ni onge ang'imo nang'o ma onge no to be ok iwacho. Erokamano. Koro mano mane gima nyalo wacho kuom. Erokamano. Kaluwo mana penjo no, isebedo kiloso mararia e weche mag loso osiep. To chal ka gima nitiere oganda mamoko ma isebedo ka kit wuoyo mari ng'iso ni gin jok moko wanya dhi godo wuoth kaka oganda jo Kanyanam. Ok yare malong'o mondo oganda jo Kanyanam owinje tiende. Nyochi wache ka en Kisumo. Gima wacho to nitie jowa moko, ogendni mamoko ma opok aluongo ga nyinggi ni gin mage. To kata kamano gin joma historically wasebedo go gi chwanyruok. Ka wadhi kodgi wuoth to wachwanyre. Ok wawuoth kodgi miwuodhwa nochop maber. Koro kata ka ok aluongo nying oganda, anyalo wacha koro nying ni kaka baba na Jaramogi Oginga Odinga ne en ng'ama koheri to heri, ma en onge gi chuny moro ni samoro nyalo paro ni kati imbe nyalo paro moro marach kuom. En kogeni to geni agena en one way traffic. Koro nodhi ogeno jaduong' mane iluongo ni Kenyatta, nikech jaduong' mane iluongo ni Kenyatta ne jokedo ni Uhuru. To ok ne gikedno Uhuru as such. Gima duong' mane gikedo ne en Kikuyu land rights. Ne gikedo manobe noore nyaka Ulaya mondo gidhi ging'iyane kaka ginyalo loso weche mag Kikuyu land rights mondo Kikuyu oyud rights mamagi. Koro maeri be mane okoro ka gikedo ne magi motamre te emomiyo jogi nodhi e bungu nikech ne gidwaro lopgi, ne gidwaro lowo. To Jaramogi ne to koro nobiro gi aspect mar independence mar uhuru, kendo ni ok lowo kende to bandera. Jomoko ne go lweny mar reso Kenya, jomoko go lweny mar rito lopegi. Nikech ne omagi lopegi. Emoketgi e concentration camps. Gidwa ni mondo lopegi go nyaka duognegi. Koro magi, koro ka gigi noriwre, to koro Jaramogi to koro nochung' e kedo motegno
ma kane omak kane koro gichako wach mar agitate for Uhuru to nomak ji Yes. mok teri e jela. Jela. To Jaramogi no believe matek ahinya ni Jaduong' Kenyatta ne en ng'ama nyalo telo ne piny. Koro kane o believe to kane gikedo ma koro Uhuru giyudo ma giyudo Uhuru to ka giseyudo Uhuru to Kenyatta ne odagi ka Jaramogi ne dwa ni mondo jogi manowuokie bungu ni mondo okuongo mi priority mar pogo lowo nikech lowo no ema ne gilaro manomiyo bende gidhi e bungu. To gin kaka jotelo kane jo-Ingresa temo ni mondo migi lowo machalo kaka soya moro mondo gin kuwe kuro ginene jo-Ingresa konyogi, kuro sirikal mar Ingresa ne ng'iewo lowo kuom settlers mamagi ka to miyogi mamargi. To Jaramogi nokoni ka wan kodi wakwongo chako wakawo joka to pok oyudo, joka nyalo wuok e bungu mi giwang' ma gidok kata e bungu ma gichak kedo kodwa kendo. Koro miyo wakwongo wamigi mondi, ano ok anyal kawo moa kuom misungu to waseriembo ma wakodi wabiro kawo bang'e ka wasepogo jowa lowo moyie ni koro oginene. To Kenyatta nokeno gingifuo moloyo ji duto to weni mjinga ya mwisho unachukua yako kwanza ikawo mari mokwongo. Koro kae ni to wachno koro dhi oketa ni koro Jaramogi bende koro yudo yo mane koro yudogo oyudo tudruok gi jo Eastern countries mane oterogo nyithindo somo oko. Mano Russia kama nisome. Kuma someni. To koro gichako mana kelo propaganda. Jaramogi yudo pesa koa Russia ni ma mondo olokgo sirikande. Koro mae ma koro giketo go lweny ni Jaramogi dwa loko sirikande. Kuma ne Jaramogi dwa loko, Jaramogi no ohere ma kata chieng' ndalo mana wuok oko ka Wera Mbitho wacho nosiepni mineno imako motegno miluongo ni Kenyatta na ng'ani chiemo rubulo ndhogi mimize botholoro Wera Mbitho e Ethiopia, chuny Ethiopia e bungu ni nyalo loso kuom jaduong'no kamano, jaduong'no mbasni ok inyal loso kuome kamano. Makoro en ok onyal believe ni Kenyatta nyalo ndhoge. Makiwacho ni Kenyatta rach to jaduong' nyalo mana hinyi. Donge maendi neno ka gima bang'e to kara ng'ani to kunye kata en ogeno ng'ano kabisa. Ayo pomna ka ng'ano odhi othule oko e party ni koro gole ni party gimiluongo ni vice president onge. Vice president koro onge position ei party. Noriembe ni gino oter ni duoke provinces, to kiduoke provinces to ni Nyanza ni ng'ato chungo nyinge ni to ni ng'amiluongo ni Sagino Yombe ni koro kata Nyanza be ok en jakom. Jakisi miluongo ni Sagini noyombe yiero. Koro miyo mano bende notimre ma waneno kaka gitimo Jaramogi ma gidhi gitimo koda gitimo ne timbe madongo mandalo moko wan gi Jaramogi gibiro gimayowa buses mane wakawo to wachulo achula maber to gibokro aboka nitie chik mawacho ni bengi nyalo luongo pesagi e sa asaya ma gihero ma ok gichiwo reason. Akia ni chikego to tinde nosegol aparo.
ndalo chato ni wakawo loan mar National Bank of Kenya. To tibokruok aboka ni chik nowacho ni nyalo recall the balance of the loan to ni akuchul within 7 days. To kagine to kinyi ni to se biyo ipeyo buses. To kai to within a week or two buses go no subido auction. Ni pesa mo gibedo go auction do koromo. Buses parangwen gare. Mano ne sand malich ahinya kaka ipime no. Donge mano en mana josiasa moko matin ndalo cha ema ne ondhogo Jaramogi to oganda. Nikech jomoko nyalo ng'e ni to Kenyatta wuone mane timo gigo. Kenyatta wuone mogine to sama tin to ni Jaramogi kuro ni ndem keka ni Jaramogi kuri tero dhi bedo bankrupt. Ni makoro konyalo kata mulo gimoro ng'ato konyalo mule kata gigo. Jaramogi uso gige chingine tieko. Kagine gigo kod defend ka Kenyatta. Ane wan kode. Kane jogo chandowa. Kang'edi mana machuok nono. Koro mar Kenyatta no okadho. Mar Kenyatta no okadho mwaneno gik motimre. Aero kendo koro wadogo waneno kendo mar Kibaki. Yes. Ka 2007 ka. 2002. Bang' sirikal mar Lewru donjo. 2002 ka gine kwadhi kod gi wuoth mar Raila wacho ni Kibaki tosha. To kwadonja ni wasign kodgi koda gik moko ni Raila dhi bedo Prime Minister within 3 months. Ni katiba osekadho manyien. Kwa wadonja ni to mokwongo chieng' mwadonjo no to Raila dhi bedo Prime Minister ma created gi President ma onge constitution. To within 3 months to gino dhi bedo created a katiba. Kwa sedonja chieng' mwadonjo ni mokwongo list ma giwinjre kodgi mag joma dhi bedo ministers. Gidhi gigwenyo giketo margi giwegi. Raila odhi odir mana minister mar road. Wach moro mar koro mar Prime Minister Wicho wilgo. Kiwacho. To koko yunde wachi ni koro negin summit. Ni nyaki ngeni sani koro Kibaki is the president. You are minister of roads. Kibiro nyaki. Idwa nene to koro nyaki. Indik barua king'ise gimoro malure gi ywa docket ni mae gimomiyo idwa nene kikwa mi date koro wach moro mag summit gik moko mane udhi uketo seigo mago koro onge maboro sani eri maka gik manondiki ka pok obedo president sani koro nyaka ing'e ni en president koro kidwa no mondo to mano iwacho ni create ma Prime Minister a minister above the other ministers. Certainly we are not going to create a prefect of ministers. And then certainly we are also not going to create 2 centers of power. Negi bawach. Gibawach. 2 centers of power. Ma indin Kibaki owuon koso jok manoluore ema ne oketo matek. To keno wuon ogeng'o ok inyal chopo ire jogegi maloso iri. Koro joge ma junior. Jogegi to joma junior to loso to ng'eyo oneni kata gichien kama tigeng'i to oneni anena. Koro dang' iwach ni en ok ong'eyo. Jogo loso ni kamano to en be en machiegni. Wuon wach nitiere oling' thi. Oling' thi. En oro nyigugine. Oro nyigugine. Koro kwadhi kode kamano. En bende waneno kako deal kodwa. Kendo kanyocha koro wadhi gi wuod ratik nogo kendo. Ka koro winjo wawene wang'e ni. To wayudo yo mar Raila ma wuod Jaramogi. To gi wuod ratik. Nang'isogi ni wang'ni my opportunity kende uru gi Raila ma udhi kele situation mondo wariw oganda wagi. Oganda wagi onge gima gilaro.
to wach mar kelo ukabila to ne Kenyatta mane okelo nikech nodwaro yo mondo o protect go power koro miyo ne koro okelo ukabila to ne onge wach mar ukabila ne mane okelo motimo nyaka othi ndalane koro nowacho ni koro wang'ne wayudo wuod Jaramogi wuod Kenyatta wang'ne waluokuru gi richo mane osebetie kata gik moko mane osetimre ka mondo koro mondo wilgo mondo wang'is ogendni wagi ni onge gima gilaro giriwre ariyo kaka ne giriwre kedo nouru mondo giduog gibed kanyachiel. Neno kaka otero atera kamagi kata mana jogigo nodhi ochorie kata okawo kata na jakom kata nodiochieng' achiel oterie ni koro mae ng'ama amiyou ni koro oyier onge. Donge jogo nomiyo jakom kura $1,000,000 gi dire. Kaeto idhi ok magado koro joge nikech wabe ok wane wadhi ire kwa onge gi joge. En mana mbaka mano go gi jopiny manokelo ombulu $1,000,000. Mano ne wan mombucho mane wan gago. Koro kiginene dongo mono yudo ka wan gi structure nyaka grassroots nyaka polling station mane wan gago kanyo chon. Koro nalawa ombulu 200,000 to en ok dine loye gi 200 no moyie. Ok nene kaka Kibaki nochamo muma gotieno. Yes. Ka koloye gi more than 1 million moselande nyaka TVs. Piny lich nochamo piny duo kabisa. Koro miyo mane omiyo awachoga ni wuotho kodgi wuotho ok en gima yot. Mar Raila Guru ni ema nawe ni wang'ane. Koro wayudo formula mar kendo duoko jowagi mondo wabed kodgi kanyachiel. Mwadhi nyaka gi Council of Elders gi nyaka thuro kucha magibet piny magiyang'o diek magichamo kanyachiel ni koro gigo richo luokre ok nyalre. Koro miyo anto ogandawa nang'iyo ni ka nitie yo mwanyalo luwo jomwanyalo riwrego gie sani. Ok ang'eyo nyime kucha to gie sani to an kang'iyo to anyalo nang'ado rieko n'ogandawa ni wang'iyo jok machielo. Erokamano. Make mana kanyo iparona ka ne wabiro kawo ywe matin bang'e waduogo mondo wamul mokuom weche mabende pod odong' ka. Achiel mar oganda luo nitie ka, okenge mag nomination mag party mar ODM nitie ka, kaachiel kod midhiero momako piny Kenya sani, wach mar mo kod wach mar twak mar finance bill makoro jo Kenya dhi e nyime. Party leader mar ODM Dr. Oburu Oginga wuoyo achiel kachiel kod Ramogi FM okinyi ma kawuono. En twak moyiedhi nyakwa Ramogi, otwak gi oganda joka Nyam e weche mathoth mamulo ngima oganda. Achiel kuom weche ma odiero kanyo en kaka ODM ochung' tinende gi okenge ma ODM sani koro goyo mar tege. Achiel kachiel Solomon Kafaya kaine studio mar Ramogi Radio kaachiel kod Vincent Otieno thuolo en maru mar weche manyien ma Sadek okinyi ma kawuono madaka 10 kama bang'e wanakwanye kama wawene nikech mbaka ema loso piny. Sama piny otuk kama mbaka no ema gero piny. Mae momiyo wabiro ka moluor Oburu Oginga en ng'ama oseneno mang'eny e bwo piny ka. Oseneno weche mag siasa, weche mag dongruok mar oganda, moloto bende weche mar bedo oganda luo ni e Kenya ka gi wuodhgi. Ang'eni wabiro ng'iyane to gin okenge mage ma onego wago kaka oganda joka Nyanam mondo wadhi e wuoth ma bende jakom Raila Odinga Nyasaye oket chunye kama okwe nowacho ni maber kod oganda jo Kenya duto te. Ka kamano med mana ket ka en twak mar Ramogi Baraza odiochieng' moyiedhi mar holiday ma kawuono ma bende wakwayo ne oganda jo Salam duto te
hawi maber ahinya e nyasi margi mar Eid ul Adha. Keti mana ka in gi penjo moro amora bende wanamiyi thuolo mar oro ote machoke studio mar Ramogi FM, kendo wabiro dhi nyime kod go mbaka gi e party leader. Oliekona kanyo ni obago bura tarik 31 e Kisumu. Ok adwa sendo nyawo kapok ochiek, en ema obiro wacho wachno ka waduogo kode e tielo mar ariyo mar twagni. Erokamano Solomon. Erokamano. Oh, pod yue matin. Wakaw break matin. Then wachak waduogo kendo. Okay. Yes. History no ing'eni en very important. History miwacho no en very important. Nikech jowa masani ok ong'eyo kaka oganda Luo ni osechanre e Kenya ni. Kenyatta ne temo konyore gi Mbuya ni mondo otiek go Jaramogi. To Mbuya ne joloso ga gi Jaramogi. Ne ojabiro ga neno Jaramogi od Jaramogi ma Jerusalem. To Jaramogi ne kone ga. Okay. Ni Mbuya ng'at ni Watoe live stream. ng'at ni kineno kan mogweya kama. Ng'ani wuondi wuonda kisetieka. Tibe ng'ani biro deal kodi.
Okay. Yeah. Okay. Koro in about how many minutes? Okay. Okay. Then we just begin, huh? Okay. Wiyo Jakarachwa. Jakagan. Jakagan. Ng'ato gochudho shem. Nyaka gochudho shem gi oner. Goner. Manyara lega ma mjumbe mara Dr. Gogo. Mago gin galego kende ya gin together kakan. Yes. Koro miyo. Unum kene ya. Kuma mama na nawai. Mama nyalego. Yes. Lego karuoth. Lego karuoth. Alego kakan. Kakan. Kakan to. Kocha tindo nalego kakan. Wan joka kwar achiel. Aduga fwenyo ni piny iluo ka ji wana wede. Wana wede. Okay. News full dhi nyime. Gisetieko. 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 Koro wanyalo kwanye mana kama ne wawecha. Hello? Okay. Streaming bado? Streaming? Okay. Sawa, okay. Erokamano nyakwara Magajwang', ma en tielo ma ogik mar twak achiel kachiel kod moluor Dr. Oburu Oginga, party leader maduong' bura mar ODM. Waloso thuolo ni nikech oganda mago mbaka weche madiyogi to wasomore rieko mopogore opogore kaka oganda nyalo chiedho. Oganda jo Kanyanam gin oganda manong'e ni ne wuotho e twech achiel. Ma emomiyo wawacho ni onagi wan opogore gi oganda mamoko ma samoro bet oke nyakwara mogi. Twak moyiedhi okinyi ma kawuono kod party leader Dr. Oburu Oginga bang' winjo weche manyien adimba e lak saa 3 okinyi ma kawuono. Moluor Dr. Oburu ni dhi nyime ka ne temo fuono wach mar osiepe ma wanyalo wuothogo. Nyadi mang'eny ji osebedo ka penjo ni to jo Akamba ma Kalonzo Musyoka ae. Wasewuotho kodgi e yiero maromo 3 te. Iparo ni wang' ni bende en kinde maber ahinya mar duong'o dhoodgi kendo wuotho kodgi e tielo machielo kendo. Ni sa kwa Mos makende. kawa ni wuoth mar dwaro. Yes. To onge kamiloro mok idhiye. Onge dot mok iduong'. Dhoudi duong'o te nyaka mna mar jowa ma wawacho ni wuotho tegogo. En ni riwruok kodgi e telo malo kucha. To jogi ma piny koni to nyaka walos ga losa. Ma jomwa nyalo yudo ma gonwa kura. Mana kaka inene wacho ni moro chande negi gonwa kura romo 1,000,000. To kwanyal weyo oganda gi ni okwa losgo. Oganda mora mora ni okwa losgo. Nikech ei oganda gi kanyo nitie joma nigi paro mopogore. Kendo nitie joma nigi paro mabe pod nyalo gonwa kura. To oganda mar Wakamba gin to koro ok wanyal wegi, gito gin wasebedo ka wan kodgi ma ok wanyal wegi nikech nyicha wan gi pogruok mar paro e kindwa gi jatendgi ma Kalonzo. To Kalonzo osebedo ka kodwa kendo osebedo kosiro jakom lwedo e yiero 2. Moro nitie mano ogwenyo wae mane oringo modhinwa koda gi pati. Kata kamano moko nitie mose
dhi kodwa, wasedhi kode maber nyaka giko. Osedhi kod wuodhi adek te mag siasa, 2013, 17 gi 2022. Koro omiyo kata en owuon waonge kode gi wach. En ni jogi go to wabiro loso go motegno, wabiro timo campaign kanyo motegno kabisa. Nyaka wanene wayudo kura kanyo malong'o. Be osetimo loso kode mar ywaye mondo owuog kama entie ni mondo bi koru, mondo kata ka odhi ODM, Wiper ki UDA tubedo un gi teko moro ma ojiwore? Samar ywaye ji podi. Yiero ibiro neno ka komineno ni luongo ni United, ok en United kamano. Ibiro neno ka pogruok chako betie mbele kanyo. Koro kanye kama ibiro betie opportunity mar chako twak. To gie sani kichako twak kodgi to imiyogi mana mondo koro wigi nyalo yudhore ng'ama for the better price. Koro miyo ok wanyal rikni chako sani, sama bi pod waloso gi jowa ma wan go a broad based government. Pod ok watudre kodgi ni mondo wago kodgi mbaka machiegni. Erokamano. Nitie wach makudho ahinya ma osebedo ka chende piny luo, wach mar nomination ni. Nyocha ulose motegno ni wang'ni odhi bedo ma free and fair. Ang'o ma udwa timo wang'ni mopogore mapok notim nyaka ne ODM bedie? Ng'eni gimomiyo wawacho wach ni motegno ahinya. Mokwongo, ng'eni yiero mar ODM, mar the mainstream party, nyocha eko watieko. To pok watieko yiero mar ODM. Yiero mar ODM nitie the Women League, pok otimo margi. Wan gi Youth League mar the party, pok otimo margi. Wan gi League mar Disabled, pok otimo margi. Koro wan gi 3 arms of the party, pok otimo. Only the mainstream emosetimo. Nitie kuonde moko matindo tindo manyiche nitie Sugu kagi kacha. Ka gidwa timo yiero mamargi. To yiero gi, ka nitie timo yiero gi, nitie jok mane okwongo ringo dhi e sirikal chon, kane pod ODM ne pod ok decide ni mondo odonje broad based government arrangement. Jogi eki nigi luoro ni ka giduogo machiegni ko e party, to samoro ok bi migi fair hearing kata fair nomination process. To mae e gima wadwa ni mondo waashuagi ni mokwongo wach ma keloga seche moko gima ji luongo ni yom timo nomination en pesa. Nikech party bedoga maonge gi pesa ma imiyo kata returning officers madhi e pap. Koro ka gidonjo kucha, ma gidonjo e pap ni, to gidonjo mane lwet candidates ma gibiro ng'ado bura e kindgi ni. Kendo midhi yudo ni samoro candidate moro emokawo returning officer emodhi ong'ado ne ot kumodhi ninde. Returning officer, candidate moro emodhi omng'e gimochamo. Candidate ni ema ng'iyo comfort mare kata gimoro matin ma ouso godhiambo kosama oyueyo. Koro mano e gima kelo samoro yom nikech jowa ma dhi timo nomination gi ok giwuog kofuko gi ber. Koro gimi tuomo mar pesa wacha watemo loso gi piny owacho mondo yiero kik wadhiye ka waonge pesa. Ka waonge gi pesa
wa negotiate ma budget ni apani wabro yude gimoro matin. To gie sani nyo gisemiyowa gimoro mawuothogo. Maro madika ma? Maro about 200 M. 200 M ema gisemiyowa? Ema nyo gimiyowa. Masani wan go e ginene. E agulu. Mwatemo organize go activities mamawa. Mok wadhin mago chongwa pinyni. Ni wakwecho. Koro pesa ma wabando gi duto to 12 billion. To kata gichulo mana nus. To ubiro romowa mondo wanene wa temo timogo yore wa mag ginene. Mag yiero mondo yiero marwa obed motegno. Mondo yiero marwa mondo obed free and fair. Koro the electoral board marwa ibiro mi sufficient funding. Okay. Mondo koro gibed gi yo maginyalo timogo. Koro wabiro temo bende improve on the electronic voting system marwa. To mar adek wach mar direct nomination wadwa eliminate mondo wach moro ni ng'ato biro ira headquarter nito negotiate koda nito duogo gi certificate obed maonge. Yiero marwa rules marwa wacho mana ginene, wacho mana two methods. One in consensus, winjruok mar jomochungo. To party konyogi ba itimo, party timoga normally, party timoga opinion poll. Opinion polling. Opinion polling ne mikelo ting'iso. Opinion polling ni otime e yo ma independent ma onge favor momi ng'ato ka. To gini ng'iso mnane, gini ng'iso ni ng'ane ema ni malo. Koro gima duong' madaher ni mondo ang'is jowa ni kik ing'i mana sit mari no, ni kata kidwa bedo mjumbe tidwa gori ni mjumbe ni thoge kuo. Kata kidwa bedo MCA tidwa gori ni MCA ni thoge kuo. Nikech kwang'iyo the bigger picture, sama wakedo mwadwa kuchwane, watemuru mondo maro mwagoyo mar president. President kanye kama gimiluongo ni power nitie. Gimiluongo ni power ni presidency. Kwa yudo presidency, to kata jowa moko ma odonge nikech sit milaro kata ka unu ji abich ularo kom mar mjumbe. Tena koma achiel kende kama. Ng'ata achiel ema biro kawe at a time. Koro un young men modong yudhe kai. Ni the bigger picture en ni kawa ukedo mwa yudo kom maduong' mar presidents. Tibiro yudo ka kirwako jogi duto e piny owacho iye lach. Ibiro yudo ka fix jogi somewhere. Magi be ginyalo koro konyo go their supporters. Power momanyo ni en mana kuom president masani ni? Sani? Koso? Sani to pod wang'iyo kaka party. Nikech waonge gi presidential candidate. Niwawacho ni wachako negotiate gi joma wan gogi. Kok wawinjre kodgi e kwa biro dhi loso gi jok mamoko. Okay. Kok wawinjre kodgi. To gima duong' wadwa ni nyaka presidential candidate. Nyaka waneni wayudo presidential candidate marwa oyudo kura. Nikech kwa yudo power eko wanyalo fix gik moko okay, mantie iye kagi. Koro mane momiyo sama jowa kitimo nomination
to wadwa ni nomination wang' ni obed free and fair. Okay. An gi penjo iye kanyo. To ka in kitimo nomination e party, one of the things ma ok wadwaro e party wang' en lweny moro ma ji kedo mana ma ji okal lakgi ma iyanyo wadu atoma imed tome ga yany madongo dongo miyany nyaka min-gi miyany nyaka ng'o kae to koro kang' migoyo supporters mage kata en owuon igoye yor jogi migoye kang' ji osegore kamano makata igo wadu lero kata igo supporters ne bende i expect ni ng'ani bang'e kang' isekawo tikni mar party ito biro kendo join ni en mo campaign ng'ani biro campaign ni adier tek ok onyal campaign nikech larruok mar ODM en larruok mar owete, en mar owete un gi nyimine uledo ka ok uled kaka jowasigu, ok uled kaka jowasigu migo mana nyawadu mana ka gimisike mana chuth tiyany madongo tigoye samoro kelo violence. Maeri ok en gima wadwa ni mondo otimre e party wa. Wadwa ni party wa ka mondo ka itimo nomination to watime mana gi muolo maka consensus itimo timiyo ng'ato achiel to ji support. Ka consensus otamre to ji dhi adhiya debe mamuol to ng'ama oyombo teme miyo tikti. Ka ng'ama oyombo teme miyo tikti to uduto un joma nyo campaign kodgi. Ukonye campaign mondo nikech kore ka wadhi e wasigu owadu mane ODM kani ok jawasigu, jawasigu en ng'ama udhi kedogo bang' kuseyudo nomination. Erokamano. Mano kendo an wang'ni an laki nyako ma an go ma otelo ni election board Mrs. Awita en nyako motegno kendo en nyako ma ok dwar compromise weche mag asoya go oonge go to an awuon kata bedo osiepna to ng'eya ni nyaka idhi adhiya debe malong'o kata nyaminu ma wach moro ma ni biro liele koda wach mar liele koda no adagi completely ka in kata gi chai moro midwa miya ni mondo aolgo petrol ka bende wuotho kaka party leader to miya to kik ipar ni mano compromise ni kore miya asoya kimiya to kaka japati ni mondo itego office mar party leader mari to ng'eya ni mano itimo in good faith to achiwo warning ni kik ikaw mano ni kore ing'iewa ana becha tek ma ok di ng'iewa. Emomiyo mano gima ang'iso jowa maler ni wach mar liere koda an mano gima onge. Mrs. Awita bang'e ni kamano to korka weakness ma wachonu matimrega mar pesa cha watemo ni mondo wabed gi pesa kaka party ma ok wadhi kwayo ng'ato, ok wadhi bedo ni wakwecho, wadhi bedo ni wan gi pesa aguchwa mwatiyogo kendo en pesa mabedo audited gi sirikal. Ok en pesa minyalo dhi nyuma lweti kaka iparo. Political parties money en political gine mabedo audited gi auditor general makopo ni nyuma lweti kama parties kaka udagi ni pudi chandre gi audit queries. Wan ODM wan ma wan gi clean record, wan nyaka ne chak yud political parties record. Onge kata pesa achiel mosepusore modhi marach. Erokamano. Obedo misuse. Ang'eni kanye ma ji biro penjore mang'eny ahinya ni waziri mar pesa sani ne en achiel kuom jaiye mar ODM. Of course pod oja ODM. To sirikal nigi pesa bilion 12. Iwacho ni gisemiyo mana milion 200 kende. Uneno ka gima joma sare kuom sirikal to un gi ng'ato e iye kanyo. Ang'o mone mondo tokno toka maber ahinya. Mari nyogi miyowa supplementary. Koro main budget ema koro wabiro dware gimoro maber mondo wane to en ang'o ma koro obiro hianyonwa ma
maber mwanyalo ginene. Mwanyalo dhigo nyime kaka party. To ma gimiluongo ni free and fair nominations, we are going to do our best. Erokamano. Yes. Nitie wach moro mosebedo ka wachre piny luo ni zoning diero kuonde ma ODM nie kod mbi. Di konyo ang'e tiende ni samo wacho wach ni tiende nang'o ne japiny mawinjo ma ja ODM. Zoning ni en mana between us and the Jomwabro, they go into partnership. Tiende ni kaka UDA, for instance, ka wadhi kodgi in partnership, ni wadhi kodgi kanyachiel, ni wanie coalition, to nitie areas maginie gi strongholds magi. Yes. Kaka kura nyalo wacho ni kaka Nandi bathwa kanyo. Nandi en stronghold mar jo-UDA. Ma kata wa field a candidate, to wang'e ni samoro likelihood ni candidate wano nyalo yudo komno ok yot, nikech pok otimre machiegni. Koro mi wang'e ang'eya ni macha to stronghold mar joka, to incumbent mantie kanyo bende en margi. Koro kwatimo zoning to ok watim ni watimo ni Kenya, watimo ni jok ma wan go in partnership. Muna parties ariyo kowinjre, to koro watimo kamano. Koro wakaw ni koro kaka bondo na kacha. Waonge gi ginene moro. Waonge gi any other MP, MCS, giduto te gina jo pata chiel mar ODM. That area wadwa ni mondo bed zoned ODM zone. Mano for example. Koro kubedo zoned ni en ODM, nyaka kuchako negotiation, to uchak gi gima unugo. Gima inugo en kama already inie gi MP, kama already inie gi MCA. Okidwa ni sama ang' yiero rumo, nito ni koro yiero rumo, ni gik ni kata mana mane in go bendo mai. Ni kata mane in go cha bendo mai. Koro miyo ikwongo ichako gi strongholds magi kuonde ma already inie gi wajumbe kata gi MCS go. Koro mago bedo zone mari. Koro tiende ni your partner ok nyal field candidate kanyo. To emomiyo koro nomination nyaka bed free and fair. Okay. Nikech koro kata jok mane ma strong manager gin jo party mar your opponent. Koro chuno gi ni nyaka giduogi gichung' kodi. To gibe ginyalo na hero chung' kori koni ka nitie free and fair nomination process. Koro mane momin ni mondo bedie to gino nomination gimiluongo ni zoning no. Yes. Sasa mitimo ga yiero kata yiero mokalo, ka un gi partners ma uwinjrugo, zoning no timrega. Kata mana Nairobi ka nyecha ne wawito mna nikech jo Uhuru ne wachonwa ni kora miu presidency Nairobi kato miya uru mondo an mamiu candidate. To na miyo wa candidate mayom ma weak mana nikech zoning. Ema na miyo wa lose Nairobi governor modhi ni UDA. To zoning no every election otimrega. Okay. Ka un gi partners ma uwinjrugo, to nitie gi bende giloso kodu ni wan to area ni to yie uwenwa area ni to marwa wan mwatime nomination ka area ni karwa. To uneno adiera u assess ni ka strength mar gi chal nade, ere kaka ginyalo piem gi opponents wadhi piem go kanyo. Are they able to bring the seat to the fold? Timiyogi, iwenegi kanyo kuro, jite kuro konyo gi campaign kanyo. But tiend zoning, ma
ma ng'ato kata ka we ni zoning no en gimoro malich, obiro timre kata wayie kata ok wayie. Sama ochopo mar yiero cha, to nyaka ji bi tim zoning. Erokamano. En gima biro timre, en gima bedo ga negotiated ndalo makoro mayiero chiegni, ubiro time, obiro bedo, to be onyalo bedo part of the negotiations. It is not the most critical, nikech en biro timre anyway. It is not the most critical Erokamano ahinya. aspect of negotiation. Kanyo be osebedo kowacho ni sirikal ma odhiye kata winjruok modhiye ni odhi ka upogo diele e diere 50-50. Tiende nang'o ne ng'ama winjo dhowani? Ni 50-50. Ka wadonjo tiende ni wadonjo sirikal ka waseng'eyo yes strength marwa. Okay. To joka bende ong'eyo strength marwa. Kata ka ne odhi e presidential, nineno ka ne President Ruto nodhi gi kura 200,000 kende. Yes. Koro omiyo ODM gi UDA kata coalition mane gin gono, wan kodgi 50-50 as it is, kapok otime any other assessment in another election. Koro omiyo kwadhi negotiate, to kwa negotiate from a position of subordinate. Ne wan subordinate. One negotiate from position of strength. One kodgi equal. One equal partners. Mane tiende. Mane tiende ginene. Erokamano. Joluo go ngero kawacho ni sembe ipimo gi nyamin. Bentie ber moro ma piny duo osenene sirikal mar broadbase ni? Kinone gi sirikande mosekalo. Nitie mokwongo ing'ene chakre wayudo uhuru, Jaluo pok nobedo ga minister mar finance. This is the very first time ma Jaluo obedo minister mar finance. Mar ariyo, Jaluo pok nobedo attorney general nyaka nene. Wang'e ni the first time Jaluo obedo attorney general mar Kenya. Mago gin gik moko madongo ariyo ma wanyalo kwano na ogandawa oyudo ma agreement moro amora mitimo gi piny mangima kamoro amora gintie, to ng'at maketo sei mare en attorney general marwa ma en Nyaluo. Koro moko to koro mana mag development, makoro mago to okanyal kwano gi wiya. Atandi meli gi ne mong'e kwano gi e kuonde ma gintie mang'eny kata mbadi gini. Tan mang'iyo madongo monego timre thurwa en kaka ma kore ka idwa gero ma pok ochak gero, to pesa ne osebedo allocated mar Sondu Soin Dam. Machielo manang'iyo en yo ma ahero ma Kisumo Mamboleo to biro nyaka ginene Miwani to kadho nyaka Chemelil to chopo nyaka Moroni. Ma en to sani contractor nie site gedo dhi mbele. Ne koro nitie projects to ng'eny. Projects to kanyal kwano duto. Koro omiyo anyalo wacho ni gendo gi machielo miluongo ni budget committee matandi meli nitie. Koro ing'eni gima lit ne jo oganda moko ni Jaluo ema ni kami itede jikon. Jaluo kende manigi kami toke ei parliament. Tene ni kora tandi ma kendo ni kami toke ei parliament kuche budget. Gin magipogo budget. Makopo ni gimoro dhi marach to koro oken kata Ruto. Ka gimoro dhi marach to jowagi. Gin makoro ibiro penji gini ang'o manotimre. Imayo jou to un ma un in charge. Yes.
un ma in charge pogo pesa. Kendo gisewachonwa ni Ruto be ok interfere kodgi. Koro omiyo gi thuolo mar tiyo tijgi. Omiyo gi thuolo mar tiyo tijgi maonge ginene moro. Nikech ywak moro nye nitiere ka lokruok manyo tim ne Kenya Revenue Authority. Nitie nyaronagi moro manyo tiyo yor kojolo kane poko bodo yiero ng'ama nyien. Ni nyaronagi no ne nie thuolo maber ahinya mar bedo e komno nikech nosebile. Kom mar bedo Director General mar KRA. Gi kombe mamoko. Ma sama jaluo obedo yor kojolo to kagir kiragi. Yes. Aden Mohamed. Ma gineno ni en lemo manyo onego bed ni wene nyaronagi ni. Ing'eni kitiye kamoro kech ing'eni mbadi kanyo mbadi manene in charge. Koro kitiye kamoro kinyalo ng'eyo samoro ing'eni ng'ato nyalo act to oonge gi pok ineno ga ni ng'ato act to ka gino landi to kata application okoro nikech no act to qualification mare ni ok oromo gi kanyo. Koro wan kaka joge ni en oganda no to dine ber maber kodhi nyime ni en mobedo kanyo. To ok ang'eyo circumstances manyo kuro timre momiyo nyo giketo Oriacha ni ema koro mondo bedi. Oriano to ang'eyo en ng'ama nigi a lot of experience korka yore mag banking to korka choko osuru to kang'eyo kata dobed no beri ang'eyo ni korka banking to en ng'ama highly qualified. Erokamano. Bath penjo machielo nitiere paro mar ma josiani go ni isirem deyo sirikal mar Siaya County Government kaka senator margi kitiyo kod teko ma article 96 omi kaka senator margi. Weche matimore ma ok bere wang' jopiny okithor losi ahinya. Nyi chako mana losi sama pogruok mar paro mar siasa ochako nene kindi kod Governor James Orengo. Ma inyalo wacho ang'o? Ok mano kende, nitie mang'eny maselose makata moko asekelo nyaka e bunge mwaseluongo nyaka Orengo mobiro mo appear before committees ka answer questions ma apenjo. En ni samoro kago koko mang'eny e wechego kaka gine kaka jomoko kendo wende ne wase loso committee mar ginene mar oversight committee ma oversight jo every department mar ginene ma koro ofisna ne waluongo ne Orengo luongona all heads of department mwabedo kodgi mwaloso kodgi program kendo joga luwo gigo religiously ka ok gilu gima onego gilu to report te biro kendo wakawo necessary action ma ginene kata kanyo cha ineno ka ogol jok ma timo monitoring kendo motegno mag counties mamagi e Senate to nyicha an namba 3 koro samoro jomoko wendo miya koro imiya nang'o. Oversight ok en go kokeliete. Oversight en tiyo gi structure mar Senate. En tracking mondo ine ni gik moko monego timre ni jopiny timre ni jopiny. Kendo an ga lot of experience in oversight. King'iyo sirikand James Orengo inyalo wacho ni be otiyo ne jopiny koso inyalo kete nade? An ok ane kotiyo ni jopiny maber nikech wan kode gi some difference gie sani to aneno ka oko weche ma kata ripode mimiye ok okawo gi mapek ahinya kendo seche moko iyudo ni pesni bedo diverted, pesa monego dhi
certain function. Koro king'iyo budget, ting'iyo ka budget olos maber ma kuonde monego oyud pesa, oyudo pesa. To kachopo sa mar implementation, iyudo ka pesa ong'weny ogol kuonde monego gidhiye. Kaka ndalo moko ne ago koko e wach mar ginene mar pesa ma iluongo ni SIBO. Ma kaka jo SIBO ne konyre gi pesa ma e yo marach, pesa bedo diverted. To kendo nitie bills moko ineno ka accumulate to ok chulgi. To onge ni action mabiro taken. To pesa to onge kata matimo go maintenance mar ginenego. Koro kana ago koko to ta an makoro gidhi gires bills maga te gimomiyo ne ginindo gi bills akia ni koro ni an ago koko e wach mar SIBO ni ok tim maber, ni ok tim collection. Ok ng'e ni pesa mag sirikal ma due to sirikal nyaka bed collected. Kuonge gi system maber mar collection, to uyudo ni pesa reflect ni ungo, to pesa to onge. Pesa matiyo onge. Koro kane waluongo gi nyaka e bunge ma gibiro wa interrogate gi, abia gine ka wadok dala ni an makendo koro gidhi ging'iyo bills mag accounts te manasega yawe pinyni. Koro kinyne odhi olor pige na olor nang'o miya. Koro miya an ok aneno tiyo maber ahinya, but I don't want to get into his matter. Mae kawuono ok ane ka en odiochieng' ma adwa discuss weche ne. Obiro bedo gi odiochienge. Nikech county assembly be miwacho ni timo gima luongo ni primary oversight. Nikech ni samo chopo ni ng'iso ni nitiere kuom county assembly koso. Bero ni koro weche gichopo ni kaka senator mari. Ng'iso ni nitie kuom county assembly koso. County assembly bende miyowa ripode kuonde ma giserest to gineno response malong'o. Ginie the first line mar oversight. One says secondary. One second line. Erokamano. Sani ang'e ni upogoru e paro yor siasa. Gimalo ni political ideologies magu chal gima upogore gi governor mari James Orengo. Kaka ng'ama wadu, ng'ama jaduo wadu, gi wuodho makoro wadhi ni kaka oganda luo. Be isegombo bedo kode piny moso yal weche manitie mondo ji wuoth e tuch achiel? Wase bishop marwa ma Bondo osetemo luongowa ni mondo wabed kode piny mondo walosi. To aparo ni burano nobare. Bura mane bishop ochiko wano noyie nobiro to kendo dogo ba burano. Koro miyo to Bishop Okoth benyicha temo ni mondo oluongwa mondo wabed piny mondo ji olosi. Koro mar Bishop Okoth no warite anytime ka oluongo bura to wabro nawuon abro dhi mondo adhi awinjane gima chando jim. Nikech an aonge kode gi anything ma personal. Kata wach moro, kata gima laro kode kata e party ka be onge. Nikech an noyiera yo moriere. Ne giwacho ni ok oyiera e NDC. NDC no ma enda luongo ma gin gimiya wide berth. Gin giloso kia margi. NDC mane giwacho ni mok adhiye momiyo kaluwo yo moriere mar bedo party leader. Koro mago te nyicha asekadho te. Koro miyo an ok ane gimilaro nikech ka lero chopo ni yiero dogo chopo.
to kendo idog ilando ibiro ol ji oko te to ng'at madwaro to be chiwo gombo mamare kiyiere tiyiere. Omiyo an kata gima walaro gi ji makia ni en ang'o. An pok awinjega ni nitie ni de facto party leader ni to nigi de jure. Koro de jure gi de facto ni koro de facto ni koro ibeta ni nduri toki ionge kata mana gi ene institution, ionge gi organ, ionge gi office. Ni dhi ofis mar gavana ok inyal loko mar party. Ni koro iwacho ni in de facto kanye. Erokamano ahinya party leader kuom wach ma kamano. Nyakwara Mgajwang', akawo thuolo kendo mar gomos makende. Iparona ka ni wakawo thuolo kendo mar yweyo madaka 5 kama. Waduogo ka party leader duogo, wabiro mulo achiel mar oganda Luo Unity. Kanyakla koro biro liekonwa ni nitiere budho moro ma gibago tarik 31 dwe ni higani dala mar Kisumo, ma bende gigeno mar temo ng'ado godo mokuom weche ma bende oganda jokanyanam geno winjo ni to piny Luo ochomo kanye e wuodhwa mar siasa kaachiel kod weche mamoko. Nyakwar Mgajwang', Solomon Atito Kafaya kod chenro mar pith gi pur. Bang' kinde manok kende to waduogo Nyakwar Mgajwang'. Amor ahinya ni yorona ote magi ka yor Facebook kod X marwa twak en achiel kachiel bende e YouTube kod Facebook live. Ma en Kogwen Ramogi Baraza, chenro moyiedhi mana kod party leader Dr. Oburu Oginga wuoyo gi oganda jokanyanam weche mamulo chunygi. Kaka nawacho ni ma e chuny oganda Luo, kama chuny Luo gone tolo kaka party leader jakete ka Nyakwar Mgajwang'. En mbaka mabende dhi nyime bang' kinde manok kende, kete mana ka.
Erokamano nya Solomon Atito Kafaya kendo kuom miwa thuolo kaachiel kod chenro mar wang'o nyango mar Nyaji Monyuongo. Bang' weche manyien malak saa 4 okinyi ma kawuono wakwayo ni nitie weche moko ma ne odong' kapok wawuoye kod party leader mago ne wawuoye kode. Migosi Dr. Buru Ginga, duond bura mar ODM nong'e ka ne dhiro weche mag jopiny. Tinende waseno ka ywak nitiere ni ODM ne beto dwa ling' thi ka nengo mar mo noidho malo. Kaachiel kod ODM pok ogolo duonde wach mar Finance Bill 2026 ni. Gik moko ariyo ginyalo wacho ang'o? Mar 2026 to obiro golo duondwa. Okay. To mar mafuta. Yes. To kano chakre to ng'ene nokwongo chakre mana kapok omedri bei. Okwongo chakre mana gi wach mar joma no oriembie tich. E wach mar mibadhi mar korka mafuta. Mamano noyudo ka noko mar London to nalose mana aga simo ma lose motegno. To kendo wach mar korka bei kanyocho biro mar mafuta to nang'iso jowa ni kar go koko e wachni to we mondo walusane nikech wanie broad based government. We mondo walusane gi sirikal mondo oduok bei oduokie bei piny omiye raia nafuu nikech gini odwa pek moloyo kuom raia. To kanang'isogi kamano to nadhi maneno President Ruto. Kaneno President Ruto to noyudo ka giduoko nengo mar VAT koa e 16% to giduoke piny to 13%. To kane waloso gi President Ruto, President Ruto nowacho ni koro waduoke further nyaka 8. Mane kino oduok further nyaka 8. An manadhi achiel kuom joma nodhi oloso kode ma waduoko nyaka gino nyaka 8. Ono wawe ni pod other measures pod ibiro tim gi mbele ka mondo dogo duoke piny to gik moko gini wach mar mafuta ni en gima timre oko. Anyichu neno ka jomano nyichawo agitate modhi nyaka ndara modhi wang'o gigi kendgi nyicha gina jogot kocha. Wan jowa nyichu ng'eyo ni gini en gima timre e piny mangima. Ukel gi wach mar dhi piny moro dhi adhiya to gonyo wadgi mbom kasego to odhi oloro kama mo mar biro Kenya koni wuokiega. Koro lor mafuta koro kabiro to luoro kuma bor eka chop thurwa ka. Koro miyo bei mar transportation kata bei mar mafuta nikech mafuta be koro onge, mafuta odhi ochung' e dho nam kamoro kanyo. Koro mafuta okuogi. Koro ing'eni ginene ginene mar supply, demand and supply. The law of demand and supply. Kasama, the law of demand and supply. Kasama supply is scarce. The prices Nyaka idh malo. Nyaka idh malo. To en gima temporary. En gima dhi rumo machiegni. Emomiyo waloso kata sani pod waloso gi sirikal mondo wayud yore minyalo chungego. To ka unie sirikal ok unyal bedo kendo ni kendo pod un ugo koko to un monego gonu koko nikech un monego ulos gigo mondo gino losre obed maber. Ema ne omiyo nyicha ne kaloso gi Ruto to noduoke nyaka 8. Tabi nang'eyo ni gima timre international ni mor ni bire e yo ma cheap. To biro dok pinje ma jomoko wacho ni pinje machiegni koni ni kia ni bei yot. Kidhi Burundi bei yot to onge mo kata achiel. Mtokni ochung' te. Piny ochung'. Kata Uganda ka sani piny ochung'. Mtokni ok ringi. Emomiyo bei ka bei oidho international in iwuondo jou ni bei ni piny to ok inyal access mo
nikech bei ma piny miwacho no mo onge mo ng'ama biro kelo nigo mo. Koro piny ochung', at least Kenya ka to wan wamu waywagre ni bei ni malo to wamu giwa timore, economy marwa dhi nyime. Koro miyo ang'eyo ni gin gik ma temporary kendo gin gik mabiro rumo. Nikech bende giwacho ni levies ma nie mo ka ng'eny, road maintenance levy nitie, petroleum development levy nitie, adulteration levy nitie mar kerosene cha, gidwa bedo mang'eny, excess duty nitie kanyo. Gidwa bedo mang'eny to kine ka pile pile ka kata gin gatie to nengo mo pod wa manage ga ma wadwok piny. Nikech ing'e ni levies ko kata kigolo gimoro kamoro nigi gima timo korka development, to kigologi to onge gimi replace gigo, to nitie wuok maduong' mawuok korka pesa ma sirikal yudo. Sirikal yuto mana osuru, osuru ema kuma sirikal yude pesa. Koro miyo kinyalo attack ni all the levies, all the taxes mondo be removed. Kabiro removed, to what is the alternative? Means of getting that money for the government. Yes. Be kaka experts mane ODM ochione sirikal gitiyo, be uneno ka gichopo dwachu kaka jo ODM? Gichopo nwa wach kaka ODM problems mantie to gitemo bergi. And so far aneno ka gitemo bergi. Experts mane wamiyo sirikal, kata sirikal mane wamiyo experts go bende feel ni ODM nomiyogi good people. Finance bill to wacho ni ubiro golo statement maru kaka party. Korka wach mar gine finance bill. Mar gine finance bill. Yes. Yeah. Erokamano. Eto wabiro golo. Yeah. Erokamano ahinya. Ka watieko nitie wach mapek ahinya mar achiel mar oganda Luo. Kitwa ogeni mamoko nong'ewa ni wan joka ng'ada achiel, ma bende pod wan joka ng'ada achiel. E wuodho mar siasa ne owuotho kaka joka ng'ada achiel, to tinende ke moro nitiere kind oganda. In kaka achiel kuom jodongo ma piny Luo geno, ang'o minyalo wacho ne piny Luo sani? An kaka jaduong' e piny Luo ka, to ke mar oganda ni ok anene ahinya kaka iwacho ni ke nitiena. An aneno oganda oriwre, nikech onge sa asaya moganda ne nyalo riwre 100%. Kata ndalo mane magina ne chande ne neno ka ndalo Jaramogi joma nopogre, Odongo Mamogi ne wacho dhok ma margi, Otieno Dalmas gini ne wacho dhok ma margi, Kiang'ano gini ne wacho dhok ma margi. Ng'at achiel kata ji ariyo ka udhi kuro loso kamoro gidhi giyudo kama ituche mo moro gichamo, ok ong'iso ni oganda ni ok oriwre. Oganda mar Luo king'iye by and large, to oganda mar Luo riwre ariyoga. Joka Nyanam gin ka gise yudo yo moriere, kaka sani onge gima wapandona, kendo wang'e kuma wadhiye, kendo wang'e ni 2032 wan gi candidate motegno ma marwa mawabro wayiedho. To gie sani to pod ing'e ni two steps backward and 3 steps forward, you are still making progress. Emomiyo ok inyal bedo abeda ni isika forward ever, backward never. Koro miyo wakunre. Kata lweny kidhiye samo nyaka ikunre, nyaka pod igam muya, nyaka iyud kaka strategize, nyaka wayud kaka waikre ni 2032. Gie sani to pod ok wachungo ng'ato, ok waikre. Mano emomiyo ineno ka jowa otelonwa. Wan kaka party wan nyocha pod ok wawach 2 term. Wan ema wacho ni 2 term wabiro chako wacho ka wasewinjore gi jo UDA. To dala kucha to kadhiye tawinjo ka ji goyo 2 term. Tan pod 2 term otama goyo nikech pok wawinjore gi jok ma wan go e broad base
arrangement. Emiyo to jopiny taneno kosemako mach. Nikech giwacho bende ni giwacho ni jotelo mawuok e piny Luo, experts mawuok e piny Luo, gin ema gikok matek e wach mar two-term ni moloyo kata owetewa kata josiasa. Jopiny giwegi kipenjogi tiwinjo ka giwacho two-term. Jopiny mag Luo giwegi an atanga ni gino ok ajawache nikech obiro kethona negotiation ma wadhigo nyime koni. Koro miyo an dhoga pek e wach mar two-term no. Wan dhoga yuta e wacho ni wandhi negotiate for our party, for our people. Mondo waneno wayudo a good deal, and we are negotiating from position of strength. Mane kaka wan. Erokamano. Sani koro ukuno muya. Isega gota rubine ODM ka to kiyudo kata nyar piny kata wuod piny moro manyalo chope rang'eny mar manyo telo mar piny. Wabiro yudo gina tie to nyaka ji ikre. Ing'eni chung'no inyalo bedo ni in capable, obwongo ni oromo, dendi nigi teko moromo, to nitie gik midwaro much more than that mondo mi iyiengri e pap ni koro ichung'. Nitie gik mamoko ma nyaka geri, nyaka wageri. Nyaka iwuoth gi jodongo masiem ni yo. Nikech gimomiyo penjo mano nikech wasebedo kwaneno josiasa matindo e ODM kawacho ni mae kindewa matelo ne party. Mano wabe wayie nikech wabe koro kwantie kuom ndalo mang'eny. To gintie ineno gena ka giluoro ji matindo, ineno ka mbadigi noluorowa kanyo. Mago yawuoyi mapod matindo iyudo dhano ng'eny kanyo chilo guna yako gini. Yawuoyi mapod matindo Chipukisi. Ineno ka wanga gini oluoro kanyo, mago mon Luo motegno. Wan kodgi mang'eny Vivian Gogo gini, jomo pod mar Chipukisi. Momiyo onge vacuum. Kata king'iyo round onge vacuum. Ena ni koro dhano gero tek, kawo ndalo. Seche moko nyaka ukun muya, seche moko bende udhi na amuom ka timuom. Gimiyo penjo kamano nikech nitiere josiasa moko mwaseneno machalo Babu Owino gini ma bende manyo nafas gi e ODM ka. Be un gi chenro moro amora mar wuoyo kode ahinya sama koro en dwaro Nairobi ka ni mae kaka itimo gik moko? Nikech kwano Babu Owino mjumbe ma Embakasi East, nikech iwacho ni siasa ka en kwano mar medo ok kwano mar golo. Babu tano uguno osebiro ira mwaloso kode, to gima wachona ni siasa ma Nairobi ka ni ok ogoyo sirikal ni to ok onyal yiere mondo obed gavana ma Nairobi. Ni momiyo en waweya obedi opposition to the government ni eko nyalo yudo. Pinje ni to wan sani wanie broad based government. Oganda Luo by and large ni broad based government. Koro in ang'o oganda mane ming'iyo, which community or which grouping are you looking for? Mineno ni nyalo nohero mana kigo sirikal. Nikech kata oganda mar Atwara ni gin be nyocha ginie sirikal. Ka nyocha ginie sirikal to nyocha giwero sirikal mana kagima sirikal ni tero ji e paradiso. To kendo sani koro dakika matin ka njoriambo wuodgi to gibe sani koro giwero ni sirikal ne chalo mana chiel ng'we ma
ng'we ma ok onego isud kata bute machiegni. To ginagina koro joma kamago. In koro ineno nade ni gin ema ginyalo konyi Nairobi ka. Nikech joma noteri ok gin, joma noteri en ogandani mar Luo. Ema noteri mibedo mjumbe. Koro miyo an taneno ni calculation marino is misplaced. Aneno ni ok i-calculate maber. Onego ikwong ikaw ma in go ma en ogandani. Emimakrigo motegno. To eka koro ing'e mamokogo kaka ing'iyo jok mamokogo. In koro kichako mana gi joka, to ok anene ni girino nyalo dhi maber ahinya. To kona ne en aweya yo ma oluwono ni to wach to ongego. Igonya thuolo migwedhe ni in manya dhi dwar kamiringeno. Kaka nodwaro to nakwere ni yorno ok ane ka en yo manyalo konye. Erokamano. Giko dwe ni uchano budho mapek Kirembe Kisumu. En bura marang'o? Bura nieri en wadwa ng'iso riwruok marwa mar oganda kaka oganda Luo. Wadwa ni mondo jowa te mondo bi kanyo mondo wache gima gin go, mondo gishow kata ka ok giloso to gishow by presence ni gin oganda Luo giriwore ginie gimoro achiel. Gimi penja cha no gin oganda Luo giriwore kendo gimeka declaration ni giriwore riwruok e teko. Mae e gima duong' momiyo ji romo Kisumu Kirembe chieng' Sande. En bura ma wadwa ni obed maduong' oganda Luo mondo owachie, onyis the world ni gin gimoro achiel, ni giriwore gin gimoro achiel. Emomiyo an ta kang'iyo ta kata iwacho ni oganda Luo koriwore, ibiro neno chieng'no. Takwayogi ni jokanyanam, chopuru kar rombu mondo unyis riwruok mamaru, unyis achiel mamaru. Mano e gima duong'. Erokamano ahinya. Mogik ka watieko, ang'o midwaro ni obi uparigo kaka jatend ODM? Legacy mane midwa weyo? An legacy madwa weyo, adwa weyo ni sirikal ma wan mancho wewa hailo wewa mar broad based ni wadhi kode nyime ma okelo hala mbele kacha kakro wawuok e broad based, kakro wadhi e system machielo. Wadwa ni mondo wae kata kokro wariwre gi jomoko to wan kare, ok wawuok ne ogwongo gwarawa kaka oganda. Koro mano ema dwa nobed legacy mara maduong', kendo bedo ni party mar ODM mondo wamed jiwo, mondo omed numbers. Ka wadhi e yiero maduong' mabiro, to wadhi ka kendo wateke molo kaka nyicha wan gi yiero masani. Koro mae ema neno nobed legacy mara bang' ka nyicha ne wawito owadwa Raila. Nikech Raila ema en e gulu manoketo jo party marwa gi jo Kenya achiel. To koro ka nyicha oke, to nyaka wabed gi tich matek mar dogo keto ODM mondo obed gimoro achiel, keto oganda mondo oganda be kik ke. Koro aneno ni kwatimo mano ma watieko successfully, to mano aneno ni mano bende onego bed legacy mara ma aweyo e pinyni kan bende koro retire. Mano e gine. Erokamano ahinya. Wach mogik ne oganda jokanyanam.
ka watieko wach mogik minyalo we kodo joluo mane winjo kinyi ma kawuono ma uchiko itgi ma samoro ne gombo winjo ni to en yo mane ma onego waluw, wach mari mogik. Wach mara mogik jokanyanam to pod adawanwa wamna wach mar riwruok ni mar oganda e teko. Wamed riwre uru kendo watem konyo jowa ka sani watemo ni mondo waked ni yawa mondo yudie kuonde mamoko mabe ginyalo tele. To koketi kamoro ni telo to ng'i ogandani ine ni jou bende min be iketo misoyo koni gi kocha. Kik ikaw ni gino en mari wuon mar chiege gi nyithindi. Gino en gima kiyudo kata tich moro maber. Ing'e ni en mar oganda. Konyo oganda. Mano e gima duong' manyalo kwayo kendo manyalo wego twak makawuono. Erokamano ahinya. Erokamano jokanyanam kuom winja okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Erokamano. Onge wach VOJ. VOJ Jakagan. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano Jakagan. Erokamano ahinya. Nyasaye ogwedhi. Imbo ber kodi. Erokamano. Koro donjuru jogo miweche maruma. Erokamano. Nyakora mogi mane mokelo e giko mar twak achiel kachiel kod party leader mar duond bura mar ODM Dr. Oburu obiro dhi nyime kod gombaka gi oganda jokanyanam. Kar chakruok wach nitie to wachno ema nogero piny. Dr. Oburu Oginga wacho ni pod ogeno oganda jokanyanam kendo kinde ka kinde ka wach nitiere to obiro dhi nyime kod gombaka gi oganda jokanyanam. Ka kamano koke loya ka gi tim mangima mar jago picha mara ka technical crew mawan go ka kanyakla kod jowetewa mane studio mar Nairobi ka Communication Center. Erokamano maduong' ahinya. In bende jawinjo kendo janeno marwa. Wagoni erokamano maduong' ahinya kuom winjowa kendo nenowa nyaka ne wachak chenro. Ka kamano ne oganda Jo-Salam te akwayonu maber ahinya mar Eid ul Adha. Nyinga en Victor Tino Makajuma, warom kiny e chenro mar Kogwen.